constituency na kata ng'ato kopenja ng'ano actually ng'ane manyalo timo katasi mawacho ni abire constituency ni osiepna makama otimre nade oluonga aonge right mar stop especially ken colleague na wawuondo ni koro kawuono senator ni dwa bire constituency na gero kanisa moro ta anto am not involved in one way or the other samoro ng'ano ok dwara kech siasa nitie ng'ama no support ng'ani ng'ato support ng'ani but kanisa midhi ger no ten mara ok onego atam senator ni biro gero joga simply because okane involved samoro king'iyo kaka case ma notimore ma Migori ni na wuoyo gi the president mar jo boda boda go monyisa ni launching mar this sacco they wanted the county government mondo timore nade okonyogi to for 4 months ne gimanyo county government motamogi yudo then gidhir senator senator okonyo omiyogi date momanyo negi welo so ne giwanda gimomiyo idwa kethnegi function to ne gidhi gin gi recorded clips ma giwuoyo kata gi county officials ka gikwayo niya can you organize ne wan mondo mi watimre nade ulaunch this sacco but not amore koro ka giyudo wendo kende ketharambe gi to me aparo ni mano ok ni kare ahinya youths gi onego wa support gi because they are our voters onego wa empower gi ka ng'ato se empower gi the best thing man aparo ni onego timre county government onego encourage all the governors to gidhi gilore pesa edi kogolo 500,000 to governor gol 1 million orengo gol at the end of the day jomokonyore gin jo Migori gin jo Migori ok kata ni jomoluonga rambe gin jo Migori ma en joga to gin joge MCA to gin joge senator to gin joge governor karambe no succeed at the end of the day ne wa succeed kaka jo Migori nikech jo Migori emokonyore samo fail wa fail kaka jo Migori nikech jowa emohinyore. Erokamano ya Mheshimiwa Peter Masara. Senator Beatrice Ogolla ochal nade telo ni iwacho ni liet mabiro mana kinde ka kinde to kiero igine reo kende mosekadho gik mathoth osetimore ahinya e counties gi ta ahinya sandi warango county ma Migori girange yo machal nade twak kata mbe county ma Homa Bay romo kod governor loso chenro mag telo ipango gi yo machal nade mondo mi gwandruok gi uchunge weche mag siasa. Cleophas adwani mondo anyisi kanyakla achiel gi jodala wa ni siasa en interest ng'ato ka ng'ato nigi interest ne morito